maneno limbe mar jatend piny William Ruto. Jatend piny Kenya William Ruto okoni kaluwore kod pek mag juogo gope ma pinje ma oko olo pinje mag Afrika, luoro nitie ni ma nyalo duoko chien demokrasia e yo malach. Ruto koni dwaro nitie mar siro kendo nyayo demokrasia e pinje mapod dongore. Magi jatend piny olero e kinde limbe mare e piny mar Amerka ma bende ochako e boma maduong' ma pinyno Washington DC kod Atlanta, Georgia. E ote mage bende omedo ni oseket mise motegno mag kedo kod mibadhi e piny Kenya kendo duoko piny Kenya e lai makare. Ndege moting'o jatend piny William Ruto piyo e lap mar ndeke mar Hartsfield Jackson International Airport mar chako limbo mare e kidieny mokwongo mamenyo nyayo twak motenore kod demokrasia. Ruto chopo Jimmy Carter Center mane oyaw e higa mar 1986 man kod sigana matut mag dongruok mag demokrasia e piny mangima to kod emko moger machalo aduda to othichore gi chien kotar kendo lombo wang' kendo ka jotend piny mag Amerka buora oseng'ade weche madito ma gikone to nyuolo olemo ne piny Amerka. Ka Ruto otiyo kod thuolo makende mar golo twak makiro kwe wang' pinje mag jorochere e wi hola mag gope ma okoni thiro dongruok mag demokrasia mag pinje ma koka pon. I will have the privilege to engage with members of the American Congress, and I'm happy one of them is here, to make a case for many countries in Africa, including Kenya, seeking a just international financial architecture that will afford every developing country concessionary development financing to support our economies, build resilience against the effects of climate change, drive our belief in free market economy, and energize our democratic enterprise. E twak mane siro tego dongo katiba ma Kenya, jatend piny ok onyiso luoro kendo golo twak mamenyo okenge mosego kata odoko ni obadho moko to pod omako chenro mag dongruok mar miyo mijing'o katiba ma pacho ka. Over time, our Election Management Commission has gained significant capacity and legitimacy as an impartial arbiter, steadily building voter confidence. Transparent election processes, including the use of electronic systems for voter registration, election validation, and results transmission, ensure the integrity of our elections, making every vote count and every voice to be heard. Kata odoko ni nitiere weche mag mibadhi moko mapok otieki, weche mibadhi monywando gwenyruok mag pesa mag osuru moko moliero kaw kot e picha mar piny owacho mare. Ruto onyiso chire teko kendo loso motegno ni oseketo okenge mong'ith makedo kod mibadhi e rang'iny mamalo kata odoko ni jo-Kenya moko to chunygi pod ojok kendo owito geno ni Kenya biro goyo riti ne mibadhi e piny owacho masani. Recognizing that accountability and integrity are essential for enhancing democratic governance, the fight against corruption is a fundamental imperative. With the support of our partners, we continue to strengthen our entire criminal justice system, including investigations, prosecutions, and judicial processes. Igeno ni limbe mare mokwongo Carter Center biro chiwo laro makare kendo keto okenge mag dongruok mag demokrasia mag pinje magikale. In today's complex global landscape, it is crucial to reaffirm and resolutely uphold timeless principles of democracy and freedom. We look forward to enhancing our partnership with the United States of America and the Carter Center to build a stronger Kenya. Walter Nyamaga, Ramogi TV.